wadhial mine. Wang'e maber ni odiochieng' makiny piny ngima hingo odiochieng' mar mine kendo idhialo mine mabende osetelo e okenge mopogore opogore. Omiyo kawuono ni akelo wendo mabende wang'eyo maber ni nyadhi mare osenene e okenge mopogore. Kawuono kadwa ni mondo mi wawach weche mag siasa. Nitiere kaka koda jaod bura ma Suba North Mano Milly Mabona Odhiambo mabende en okil Kamaloka. Bende ondiko buk midendo ni Rig or Be Rigged. Manyiso ni osetelo e okenge mopogore opogore to samoro sama mine dwa ni mondo mi okaw telo to nitiere kaka iduong'o wigi mar mondo mi gidog piny nikech samoro timbe oganda gi kido ne ok oyie mondo mi mine okasre kendo kepi. Mak mana wang'eyo ni kuom thuolo chakre higa mar 2008 osebede od bura kendo nyiso ni e okenge mopogore opogore ong'eyo ni tielo mane machako to mane maluwo machiegni. Erokamano ya mheshimiwa kuom chopo mar mondo mi watwagi kawuono okwago siasa. Amba yiego. Ta kapok wachaka adwa ni mondo mi kawe break ne siasa. Bergo kabisa. Adwa ni mondo mi adhiali kaka miyo mosetelo okenge mopogore anya e kedo ne ratiro mag mine gi nyithindo kachiel koda telo e weche mag chike gi loso chike mopogore makonyo mine gi nyithindo. Arwako kenda go erokamano. Machiegni. Yes. Ang'e maber nitiere kama nasomo mawacho ni chako siasa kija higni 13. Yes. To iye kanyo bende wacho ni ng'ama luor. Yes. Ma ang'e ni thoth ji ok nyal yie adiera. Giso ni ere kaka luoro mari nomiyo ichako siasa higa 13 to sani onge ng'ama nyalo yie ni mano ne in. Ing'e ni kiwacho ne ng'ama luor loko dholuo seche moko tek. Ng'ama shy gi ng'ama luor nitie pogruok matin en mana kia pogo gi dholuo. Nyalo bedo ni pogo tek. Kawuono watigi shy mondo watini luor. En ng'ama kata kana donjo ot kama ji nitie ka ok nanyal wuotho kama ji nitie na bet aluoro wang' ji awach kamano. But ji puonjore mokwongo nikech an wuonwa ne jasiasa. Wuonwa ne ng'ama noyier ndalo machon tani iluongo gi ni Regional Assembly. Ne oduong' moloyo County Assembly masani kato be onindo ka omanyo bedo mbunge kama nitie sani. Omiyo aneno weche siasa e odwa emomiyo na chunya ka wuonwa nonindo. Nikech bet be na nyako mariek. Koro achako paro katin ni chieng' moro dipo na nyalo dwaro kom mar wuonano. But nikech mokwongo ne abedo raised dala ma Jokristo. An kawuono kanisa wana Nyaradwen Suragi West. Koro nikech no nabedo raised dala ma ji lemo. To ji ne wacho mang'eny ni ji siasa ok dwar joma jolemo. So mano nomiyo nadok chien matin. But also over time apuonjora through neno maisha mag jok mantie around wa. Mama na mokwongo kech nowe gi nyithindo, wuonwa nothowe gi nyithindo 8 makwongo ne ja klas 7. Mama ok en jasiasa, but ne en ng'ama ne konyo oganda. Ne na community worker. Koro aneno kotiyo tich mang'eny mar konyo jopiny to omiyo chunya nogombo. To ok noluor kata bed ni nowe gi nyithindo 8. Mokwongo keto geno kuom Nyasaye but be notiyo matek. Ma puonjora from ni inyalo puonjori cher. Nyabedo onyuoli ng'ama onge gi chir tipuonjori. Gi nyimine na madongo be apuonjora cher kuom get yandgi. So over the years apuonjora. To ang'e maber ni thuolo no kata kini mane donje siasa ne gin thuolo matin mane mine kao. Iwacho ni kinde mane koro ni ng'iyo ombulu mar jaod bura makarachuonyo. Ne yudo kama na mine 5 kende kata matine mano ema ni yiere kombe mag telo mag siasa Kenya mzima. Ne ndalogo by the time mane Phoebe Asio nodonjo e od bura pani ne gin mine 6 kende. Omiyo kana nene to ne en gima okawa gi wuoro kabisa. Na bedo aparo gino nyaka sani kech an gi brother na maluwa miluongo ni Dan. Dan be jasiasa kabisa. Nwabedo e canteen kama sani iluongo ni Homa Bay County Assembly. Mama wane nitiere notiyo kanyo but nokawo be canteen moro mondo med godo pesa monyalo rito go nyithindo.
koro wadhi e kantin wadhi konyo mama to wabet kanyo nyaka piny oru kwang'iyo ang'iya ni mama nade nikech macha South Nyanza South Nyanza ne duong' nokawo Migori nyaka Homa Bay te mano ne South Nyanza to ni ei South Nyanza no te to gi Nyanza te nene 100 kende achiel mane chung' koro waneno ka chuo pong' kanyo kendo en lweny mager to Phoebe ng'at achiel koro napenjo ni mama ni en mama manade moriere kind chuo moriere kind chuo to ang'o mopogore kinde gi mine mamoko omiyo nabedo very curious to kendo namor ni kendo later in life naduoga romo kode ma nomako bade ne en kaka mentana gima interesting no mentor mama na moduogo mentor Nero menta mar mama na moduogo menta mako badi e yore mag telo aparo ni bende gima ng'ato penjo samoro ni ere okenge mikawo nikech nitie gik mani neno mokwongo ne in gi hawi ni nonyuoli ot mane nitiere jasiasa koro nyalo wacho nitiere kaka ne yot mondo mi kop moko kuom gigo mak mane nitie ng'ama nyalo bedo nodwaro bedo jatelo to oonge gi ng'at mani machiegni monyalo neno okenge mage ma ng'at mamiyo kawo mar mondo mi ochak go mos kolosore kata koikore nitie moro ka telo biro nikech telo be yudi mana kiikori e kadi dhi gin okenge mage matindo tindo ma ng'ato nyalo go kwan kata kochako kobedo matin ka samoro geto bedo jatelo e telo moro amora nonyuola e od siasa nikech baba na ne en jasiasa but baba nonindo ka en jahigni 7 omiyo kata apuonjora siasa matin e tiende ok apuonjora mang'eny ahinya but apuonjora kuom jomoko omiyo ka ng'ato dwaro kawo okang' mondo opuonjre siasa ang'e ni joma mine mang'eny adwa ni mondo itim kata test Ramogi kineno program ma mine ng'iyo wapo ng'iyo programs mang'eny mag entertainment makelo mor waluoro ga program kata mag siasa kata mag mpira kata news omiyo achiel kuom gima mine ochak timo puonjri neno news mano mokwongo mondo ibed interested e gik ma waluongo ni public affairs gima timore e piny nyaka ibed ng'ama ong'eyo ni piny dhi nade ang'o matimore e piny ang'o maber ang'o marach anyalo donjo mondo akonye e yore mane mano mokwongo mar ariyo nyaka ibed ng'ano ma be nigi chuny mar konyo oganda kik iritata ni chieng' moro ni ka Nyasaye ogwedha eka dakony ndalo moko nadhi limo osiepna moro e gweng' Thurgi nyakono nwasomogo Limuru Girls adhi lime dalagi tayudo ka ndalogo en opuonjo wadhi wamanye gweng' wayude kod odhi e ot moro mar dayo moro modhier sasawa to otedone alot gi kuon emoterone mano konyo bed gi interest kik irit ni koro chieng' moro an gi pesa moro mang'eny matin ma in gono emichaki kitemo konyo ing'iyo ni alworana ka ng'ama nitie machandore manyadwaro konyo manyalo ng'iyo ni watim nade to kata kok en konyo mar chiwo seche moko en konyo ni nyalo miyo ji paro kama ji nigi temo paro kaka anyalo chiwo sani kuom hawi marach wan gi jonam ma Remba Island Makara manyo maki Uganda seche moko inyawacho ni anyalo nyisou kaka unya chopo ir mheshimiwa kaka ne nyoro ng'ama nyogo na sim en achiel kuom jonam maremba go ng'at man be ano kang'eyo to gona mana sim ni mheshimiwa omak jogwa inyalo miyo ji paro ni nitie jowa momaki mheshimiwa koro go dhogi kata ng'i kaka itimo omiyo koro anyalo dhi go dhoga kwa dok e parliament nyase nyiso jo sirikal mondo gini gitatua dichiel nikech en gima biro sakasa so seche moko en mana paro maliw minyalo miyo ji e gweng' moro in isomo to nitie jomoko somo moro in gi information ma jogi onge go mani nene news ma moro ng'ato kong'eyo so seche moko en yore mopogore en bedo gi interest mar konyo oganda en gi bedo gi interest be kiwinjo kama ji go e siasa an kiwe mar Phoebe ni bang' ka naseneno mar Phoebe koro kawinjo kama nigo e siasa anyathi matin aringa dhi tachiko ita winjo kaka ji go siasa
nyawinjo ji moko kaka Oluoch Kanindo omera jogo nego siasa. Ne en siasa mamit mopogore magisani ma ji gwere ni ndalo moko ne nyocha time constituency na ji penya ni wirach ng'ato nyalo biro ka to challenge kichung' ni we an anyagoyo sasa akoni mano ok siasa makare en ni ng'ato gweri kichung' timbe duoke kanyo kichung' mane mit siasa ok dhi kode mabor hapana ok ni moro migo ng'ato en gwero ji gi wach mane mit siasa kanyo niketi kama nade nikech awacho ni thuolo machon no bedo ni mine ne telo ne tin nyiso ni ne en gima was male dominated chuo ne ng'enye kendo ni samoro en agoko ma joma tek ineno jomi winjo ere kaka ni nyalo mar mondo mi kata bed mani chako mos to kik neni ka gima nikech samoro neno ka nyako ma samoro dwa ting'ore malo in wi tek in wang'i tek idwa ni mondo ibed kama chuo nitiere ere kaka ni gigi ok omoni dhi mbele kata ere kani nyalo neno ni pod iluwo ine bwo chik mar kido mar oganda to pod in gi paro makor ka kori an apuonjora gimoro ni soft power to gi power ma party leader wadwaro mar power nodwaro mar power no to gi soft an apuonjora soft power en power ma mine nigo wan kaka joma mine wan gi power people ni sani kata miyo moro amora maneno gini ong'eyo gima wacho ni wan gi power manyalo dichuo inyalo kwayo gimoro to tamore tiyiene ni wuon ng'ane sawa ting'e kaka idhi ome ma gima nodagi cha oduogo fwenyo bang' ndaladi adek no sei okia no yie omiyo wan gi soft power soft power en Nyasaye nomiyowa wang'e kaka walombo ji kaka joma mine ok ochuno ni wadhi ga goko kendo an apuonjoga mine siasa ni wawek temo go siasa mar agoko anyalo go siasa mar agoko nationally to siasa mamanye ground na ok go siasa mar agoko nikech ultimately ng'ama goni kura ok dwa ng'ama go agoko odwaro ng'ama nyiso nurturing and caring roles gima nyiso ni ng'ama nigi chuny manyalo rito ji ng'ama nigi chuny manyalo bedo go ganda ng'ama nigi chuny manyalo neno ni joma chandore to nyalo winjo rem gi lit ma joma chandore so kochuno ni mondo adhi ni tago ji gi kite gi kiang'o nini power nacha en power mar chuny maber mane soft power bendi paro ni kata bed mana samoro itemo tiyo gi soft power to nitiere jok ma bende pile gineno mana ni in idwa riri ahinya to nitiere jok ma bende nyalo chwanyore kodi nikech oneno ka kom ma samoro nikech ka nichako kitin to in ng'ama miyo ineno ka samoro in ng'ama vulnerable kata ng'ama ng'awo nitiere kamoro minyayudo ni ng'ato koro keti thenge mana nikech in ng'ama miyo mano to itimonwa pile wan kaka joma miyo mokwongo joma chuo be larore kendgi that is not in doubt joma chuo be larore kendgi but ng'eny joma chuo ok ohero ka gineno ni ng'ama miyo bet ni malo mologi an anyalo nyisi testimony mara buk mana kuongo ndiko nandike ma gentle matin mabo ndiko mar ariyo pod warit moro mane makora bo wache gik masedhi e through e siasa ka moko na wacho ma gentle matin but mar ariyo tabo wacho mondo ji ong'e ok en gima yot kech joma chuo bo temo ni mondo dhiri mondo ochori piny kabisa but mano ok moni an adwa wacho kaka namiyo mine moko nawuoyo gi mine moko alia kawuono nanyisogi ni mana kaka jo-Israel kanowuok kane gidhiyo Kanan to kato ka gichopo ka gisewuok mane giwuok e Egypt to gidonjo e desert to gidhi giyudo jo-Edom ting'e ni Edom watgi nikech mago ne giwuok e jamii achiel koro ka gidhi giyudo Edom to gikwayogi ni kaka joma be wedewa ok uyienwa mondo wakadh karuka ok wabi modho kata pigu ok wabi timo ok wadwa giru wakadho akadha jogi nonyisogi ni kukadho ka wabonego usa sawa koro nikech ok ne gidwa lweny gi wedegi ne gikawo rut mabor ma giluoro oko
Koro seche moko ok ochuno ni nyaka ikaw route mediere mar agoko. Seche moko iluoro oko, nyalo kawi time malong, nyalo mi yud chieng' kendo matek, but idhi adhiya mos, mwishowe nyaka itim ang'o? Nyaka ichop kama idwareno. Koro ibedo kaka Jo-Israel kaluoro Edom, kaka ichopo, kinyalo chopo Kanaan. Gigi te somo kanye nikech ing'eyo ni ng'enyne kata bed mani ng'ato obede klas ma japuonj puonji. Yes. To nitiere gik moko ma idhi experience kendi. Yes. Manyalo tegi. Gigi te kopogore gi mineno kata manineno ka koro idongo. Ere kaka ing'eyo ma isebede od bura kuom higni go te chakre higa mar 2008 nyaka gi e thuoloni? Ere kaka? Ere kaka nitiere moko mineno gi wang'i. Mak mana nitiere gik moko ma imbe nyaka ikale. Yes. Ang'o giri mikale ma samoro tegi mamiyo koro isekawo thuolo ma kale ng'eny seriously. Ma kale ng'eny ok manyisi asendiko buk mokwongo, sani andiko mar ariyo. Mokwongo abonyisi example ni inyalo bedo leader ma very senior kendo ma very serious, but kibedo gi joma chuo to ok gibineni kaka ng'ama leader. Abo mi example kaka ndalo moko ka ne wane team moro mane wuoyo gi mane miyo Jakom Raila Amolo Odinga advice niluongo ni Rapid Response Team. To ne en team moro manoket ma quiet mane jok ong'eyo, ne en team mopondo. Koro kane wadhi ge team no to wabede sako kama. Wan gi jok mang'eny, joma chuo mang'eny, mine na pa ni wan mana mine apana dek, ne nan Joyce Laboso gi Shebesh kende. Koro ka wawuoyo to I notice ni sama wan joma mine wawacho wach, anyalo wacho kata mana ni gima dwarore ni koro kiny wadhi Kisumu, ibedo ignored. Jiwe kato ng'ama dichuo mar abich wacho ni kiny wadhi Kisumu. Mare ne mitiego. Miwacho basi wacho gima lik to nasewacho. Magiso ni sauti ni noko winji. And ok ni gitime deliberately. Ena kaka onyuol joma chuo wahero kendo wadago, lakini nonyuol gi kendo los gi kamano. Ni kawuoyo to ok nenre negi ni nitie gima wacho ma maana. But gima chiel ma wacho no, ka ng'ama dichuo chako wache, to koro gineno ni mano gima ber. Mano e gima ber, to nasewache. Koro over time ipuonjori mos, inwanwaya. Ai seche moko bidhiro gi thuon miwachi ni to gino donge nasewach kati nyisi ni kari dondori nade. Mono era dodore. Kato that's the second thing. Wan joma mine nitie gik ma chuo timo, or nitie kaka chuo wuoyo, ginya bed ni giwuoyo kaka wan, to nitiere language mana mo owene mine. Awacho gi Kisungu ni nitie adjective mitiyogo gi mine kende. Kaka mondi winye ni ng'ato miwacho ni dichuogni dondore tin ahinya, but ng'eny nitie mang'eny madondore. But an kata ka ine makweri dichiel diriyo, mili ni dondore nade. To mondi winje ng'ama wacho ni dichuo dondore onge. Number 2, ka ok ayie gi miyo wadwa, ibo wach, ok bi wach ni mili ok oyie gi wach nyawadgi, ikoni mili ni janyiego. Ka dichuo ok owinjore gi dichuo wadgi, ok bi winjo ni ng'ani janyiego. Nitie words mitiyogo gi joma mine kende, to mago bitiyogo mondo duoki chien, mondo koro kik iwuo, mondo kik itegno. To mago be ing'iyogo. Koro kata komiyi tirwake tidhi mbele, ichalo kaka koda ni aluo kaka maluone, to be ka winjo kojoga to bawite oko tadhi mbele. Ing'iyogo, ok ikete mito chungi, ok ikete pachi. Achiel kuom gigo mo isechung'ne motegno en ratiro mar joma mine gi joma nyiri, kendo ahinya weche mag sexual harassment kata rocho ratich ng'ato. Gin gik mabende kata e bugino ni lero ni kata mana kamirome kata kaka iduong'e od bura, gin gik moko mabende samoro kale yori. Tiyudo ka joma mine mang'eny samoro dwaro kara telo kata mana e ofis, to yudo ka samoro jatend en ng'ama dichuo odonje wach makamano to dhi weyo lek mare no. Ere kaka amidst weche manyalo bedo tiyo gi chuo, rocho ratichi, pod inyalo manyo yo michungodo motegno kaka miyo? Mano achiel kuom gik ma mono mine mang'eny
dwaro chung. Mokwongo nitie joma ng'eny mine mang'eny ma kadwa chung. Ti ibo winjo ka ji nyisi ni ka ok itimo kama koda to kabi mi support. Nitie mine mosenyisa gi dhogi ni chunogi mondo gitim kamano mondo kata koka giyud certificate mar party. Omiyo en gima an agoye ga dhoga matek awacho ni oyo we jok madwaro chung mondo chung mok tim ang'o mok chungi. Oweya mine nikech joma chuo ok wawinji ni nitie ng'ama chuo madwaro certificate omiyo moro nyise ni kokinindo koda to kami sati. Ang'o momiyo mine mitimonegi kamano? Mano achiel kuom gi. Number 2, mine seche moko kokiwinjori gi kokiwinj or samoro mwachwanyore kaka ndalo man wachwanyore gi jo macha ndalo mane President Uhuru Kenyatta emane president. To wachwanyore kodgi kane gikelo chik mane ok wadwar ma Security Law Amendment Bill ma 2014 manikelo go chike mane dhi hinyo jo Kenya. Koro kwa wuok nwagore mondo gitem kuodo wiu nikech ing'eni joma chuo dwaro ni mondo kuod wi joma mine e golo dugegi. Koro ji nobiro mo oywa nyaka sirwacha molonya du e bunge. Kech gineno ni king'ama miyo to lonyi. Koro wiya bo kuot. Nya neno ka ng'ato chiemo penya ni milimbi wa iwuoyo ga marach dog ni wacho kinyiso ji ni imbi ber nyaka kagi ka iber. Ka duoki nikech kitemo kuodo wiya e duga amanta duoki go kech itiyo kode kaka tool mondo iduoka chien. An go kabiyie ni mondo iduoka chien gi mano. Lakini gima ok adwar mabeke naneno ma ji timo. Ibo yudo ka ng'ama dichuo kendo nyocha kwere bunge ka ji nyocha nyisa na kwero nade. Oromo kika kwer ni nikech kia ni mine moko wuoyo nade. Nika an ng'ama dichuo kawinjora kata kod kaka ng'ama dichuo wadwa e siasa. Tamanyo jaodi taduonga luongo nyinge marach. Jaod ng'ato manok ni e siasa tilauri go idware ang'. Kech magi timone mine mondo miyo chot odhi okoni kaka ng'ama dichuo ni mondo iwe. At the end miyo ema pod itimang'o ema pod igorigo. To magi gin gik mitimone joma mine mondo iyud joma go chuo ni kia ni gi yore marichogo very rare. Mine tigoyo yore kia mag anjao kia nindo gi ng'a kia itimori nade kia itedo kanye itedo kanye chuori tiendo timo bam kia ere kaka ng'ama miyo temo mondo chung motegno mondo neni weche go gin weche mag ngima ng'ato miyo kik ng'ato tigodo mar mondo donje yori mar lek miseketo. Nya nyiso mine nyoro kanye wane program moro ni don't give a damn. Koro don't give a damn gi dhiluo cha enang. Mano nyalo bedo matek lakini sani ng'eni kata mana ng'ama nowero wer gi dhiluo no kendo ma don't give a damn no. Hapa niya you can't buogo mi. Wachigni kode gi dhiluo. You can't buogo mi. Mokwongo gimoro kik buogi. Bed gi chir or have confidence. Have confidence in yourself. Matiene ni bed gi chir kuom ng'ama in. Yeah? Kikibed ni paro, kikibed ni rito ni ji ema nyisi. Na milo ing'ama long'. Amilo ing'ama ber. An ang'e na ber. Kata ng'ato konyisi. Kato kinyisa mano wachi ni kineno ni ok aber dine daktari mar wang'o los wang'i. An awuon atang'e na ber ine ma wang'i rach. Atang'e na ber. To king'e ni rito ni mondo ji emo nyisi ni ber. Mano to kata ka ng'ato owacho ni mana marach ni kaka sani koro ineno ka nawuok ka. Adhi amanyo nyalawa ni. Tugo gini. An ing'e na mor gi twech. Ang' ibo winjo imacho nyaka gi wuoche. Nyaka wuoche. Ng'ato to ka nene TV to wacho ni koro Amilo cha norwakore marach nade. Mano badi. I don't give a damn no badi. Many wuoche ni imbi rwake. An mara ni ober na kaka rwake ni. If I have confidence in myself, I don't give a damn. Tim gimiero ni tim. Adak. Actually, the best luo waden. Adak makati yonge. Kaw attitude mar adak. Kikiket ka gima ng'ato dwa keti ka gima ne modagi. An ng'a modaga mabona kende. Mine iluongo mabona waparo ni mine makamano kit joluo machon. Abowacho machon nikech tinde piny olokore. Ne ng'iyo ni ng'ama miyo mane nya chung e kinde chuo mawuok kaka iwuoyo ni. Ne ok nyal kawo. Ne wacho ni maonge biro dong' gi wuon gi nikech wang' teko. In mabona ni yudo kanye.
gi wang' teko ma ji nyalo wacho ni bedo go e kindego. Mabona dak go maber kendo en elda mar kanisa mar Adwen. Kendo ke jomong'e alam en ng'ama luongo ni priest of my house. En ema olamo e oda. Kendo olamona kawuok, olamona kaduogo. To gimomiyo en kamano en kendo kawacho ni wach mar soft power. Nyaka ing'e kata awuoyo gi joma mine ni e siasa ka nyaka ing'e ni in many things. An ja siasa kendo I represent Suba North, but and also an chi Mabona. To an mini nyithindo mang'eny, an aonge nyathina na wuon, but adagi nyithindo mang'eny kata sani sama wuok ni awegi ka gitimo achiel ariyo mondo eka gidhi ginindi. Omiyo an min nyithindo mang'eny, an dagi nyithindo mang'eny, mago different roles. Exactly. Koro nyaka ng'e roles go, kaka adil gi achiel kachiel. Mrs. Mabona ok en mbunge ma Suba North. Mbunge ma Suba North ok en Mrs. Mabona. To yet an mago bete. Koro nyaka ipuonjri mondo ing'e sama an mbunge ma Suba North. Kaito buga ma nandiko cha, awacho ni ma en mbaka ma nyaka igo gi your husband ka kokichako wuoth. Mondo en be ong'e ni ka in mbunge to in mbunge ok en. Nikech aseneno mine mang'eny manie telo to ng'ama dichuo dhi makethnegi ma gigore piny. Kech in mine telo to dichuo okweyi nyono kata onyono. Sani dikore yudo ka an Suba North, Mabona be ni Suba Suba North no an menti ok en mar Mabona. Onya biro konya matin to ok en jatelo Suba North. Jo Suba North no yiera no koyiere. Yes. Gigitere kaka ineno ni iwacho ga ni samoro kinya wacho ni nya balance gi te kamoro achiel. Mak mana eri kaka ineno ni moro ok okethore sama kori keto maine machielo. Nyaka kakidwa hakikisha ni moro ok okethore. En ni nyaka ing'e ni ringo ing'iyo ng'eyi. Seche moko kaka wan jo siasa, inya ringa mfululizo. Iwinyi ji owuok ji dhi Kisii iwuok idhi. Iwinyi ji owuok odhi Mombasa iwuok idhi. Iwinyi ji odhi wuok odhi kure in idhi. Sama ne mibede odi. Nyaka iyud ni eng'wej ni te. Bedi odiochieng' ma imbe ine odi. Kato bedo manager mar odi. And bedo manager mar odi ok omini ni nyaka ine mitim gigo. Nikech sani kuom ng'wono mar Nyasaye nitiere tije ma sani wanyalo chulo to ji konyi. But kata ji konyi, bed manager mondo ing'e ni oda ka itimo kama. Ok oyot. Seche moko kanyalo miyi example. Nyocha ni nikech iyudo kaka wik mokadho ni nyasebedo modich kabisa. Kendo nyocha wadich maringa dhi koni, wadhi koni. There were so many things manye timore wigni. Makata nyocha romo bed kata nadhi loka, I had to cancel nokadhi. Nikech gik mang'eny madhi oko gi. To nochopo odiochieng' moro ma nyocha nadich to ne wan gi welo mabiro ot. To ane manager ka welo biro ane mawacho ni mondo wated ma walos ma. Wiya no wil by sa achiel to welo donjo sare. Aparo sari ni wolololo. Echa welo ne bire ot. Donge koro nyaka ng'e kaka manora kaka ng'ama miyo. Maka wendo donjo to yudo ka rech nitie, kuon nitiere mar bel, nitiere mar oduma, nitiere ring'o, nitiere athola, nitiere dek, nitiere sukum, nyakomena. Nitie. Piny masani magotine wanyatimo. Mane mich mang'ama miyo nitiere gore. Nyaki bedi itimo magi. Wadwa ni mondo watieki mak mana chenro mar nyadhiwa kwa we mok wang'eyo kit rwakruok mari ang'e ni asewinjo kama ne wacho nitie jok ma onge gima biro moro gi kata tim nang'o. Mak mana kaka Milly Odhiambo over time. Nitiere ka ng'ato koneni to ng'eni mano style mar Milly. Kochakore wich, kochakore kaka samoro inyalo kiko law ka gi kacha. Nitiere ng'ama rwaki koso en gima ne wacho ni in kiyudo koberni tikawo tiketi. An ka yudo koberna. Te gi kisungu aluongo ni eclectic kata bohemian. Gima ero. Ibo yudo ka nitie joma bo rwako style monyisi ni an rwakruok na Victorian, matiende ni chalo kaka jo Waingereza machon ne rwakore kaka
An maneno no kaka oberna no kaka yude no ang'iye takoni ma berna. Arwako apimo raketo tarwako. Ka yude mtumba arwako. Ka yude duka arwako tekno oberna. An gima ng'eni oberna arwake. Ero kamano adwani mondo mi ikaw thuolo ni mar dhialo ng'ama miyo ang'eyo ni kaka imbe idhiali gi jomoko. Ime nitie jomoko miparo ni dine bed ni ok gibedo kata tich moro maber ma gitimo. Obed Suba North, obed e pacho ka, obed pinje maoko. Gin mine mage miparo ni kiny ka wadhialo mine to wanyalo pako nying-gi. Wow, mine manyalo dhialo ng'eny. Akia ni dwa ni mondo ketna kata matin, ketna kana mana dek kende manitiere e mbele mar listi mari. Okay, well, posthumously anyalo wacho ni Phoebe Asiyo. Anyalo wacho ni posthumously anyalo nyisi minwa. Minwa notimo tich matek ahinya. Kaita anyalo nyisi mine mochung' e siasa, e position mora mora. Ok en tich mayot. Obed jo mochung' governor, obed jo mochung' mine mochung' senator, gibed mine mochung' wajumbe mochung' gi joma chuo. Omiye thurwa ka anyalo kwano ni, maybe anyalo wacho ni Homabay wan gi gavana wanga, wan gi Lilian Gogo, wan gi Ivo Bara, wan gi Abeni Bensouda. Memu yanyisi ni ging'eny, anyakwano gi mang'eny. Manyalo dhialo mochung' e siasa. Bas hata anyakwano ni nyaka ma ok ni e system na Kamatha Karua, nyocho chung' gi baba, sani to koro doko kocha. But gin mine motegno. Mondo iyud mine motegno koni gi kocha is not easy. Omiyo anyalo kwano ni many women manyalo wacho ni ginene otegno. Bas nitiere nyako mabetiyo matek nyarluo miluongo ni Vivian Onano, matiyo in the UN system, tiyo maber ahinya. Wan gi Anna Madi masani koko ya bedo judge, wan gi Winnie Nyandiga matiyo en ime wan kodika ging'eny ero kamano ahinya kuom chopo e chenro ni. Nang'eyo ni dhi biro, lakini samoro naparo ni koth ma samoro chweni ne nyalo geng'i. Nyinga koth. Ero kamano mheshimiwa Koth. Thank you so much. Mano Jawad Bura ma Suba North kanyo Milima. Bona Odhiambo mabende okoro twak ma iye ber kotenore koda jiwo joma mine. Parni higa mabiro mine donje siasa, chuo donje siasa, rowere donje siasa. Thuolo mana Kamilo osewacho ni ageng'a thoth. Mak mana kikawo chir mi yie kuom ng'ama in to onge gimoro amanyalo tami. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro ni mar nyadhiwa. Nyinga Simfros Okinda. Thuolo en Marlene kaachiel koda DJ Kolo. Aneno ka gisedonjo kaeri. Oritu masani. When I'm pursuing my PhD, that's when we had COVID-19. It came with a lot of, turbulences in our lives. But you still stay focused. You still go back to school. You still pursue what you want to do. During that time, you're also having children.